Erokamano Nyaparamogi kuom keto Ramogi TV en thuolo machielo mwaikoni weche manyien mawuokie e tunge mopogore opogore pacho ka kaachiel gi mawuokie pinje ma oko. Mokwongo thuond weche. Duol mochung'ne yiero e pacho ka IEBC oyango ni chenro mar ndiko jogo ombulu dhi chakore kendo wuok tich juma manyien e pacho ka mangima. Hiyo tank ilikorapsi the pillars ni kama zilikuwa wiki zikakorapsi wawili walikufa papo hapo. Ji ariyo owito ngimagi kama chielo hinyore marach bang' tangi mani kod pi mane giloso juja muoch kuomgi. He had a gunshot. The rider sped off and the gentleman said he had 3 shots were fired and he felt a sharp pain. Obila Masuna East Migori dwani mondo johala kod sirikal oket wang' dede Migori mondo konyie jiwo arita masani medo rochore. Erokamano kuom bedo kodwa. Inyalo oro ote machoke laini marwa mar 23600 machiegni. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Duol matayo yiero pacho ka IEBC oyango ni chenro mar ndiko jogo ombulu dhi chakore ayanga tok yiero madundo mochan dwe mar 11 kaluwore kod jata tije mar IEBC Marjan Hussein. Chenrono idhi ta e kuonde chung' od buche duto. Director mar rango weche chike ka IEBC Crispin Owiye olero ni mano otim kotenore kod chik kendo nyinge apisas madhi tayo chenrono osego chapa. Andika makamano idhi tim kokalo e lony manyasani. Kata kamano giywago deko mag ng'iepo mamoko mag gige tayo yiero. IEBC geto ndiko jolut ombulu manyien maromo milion 6.3 motelo ne yiero mabiro. Watudore gi jafwambo marwa Chris Owino mondo lernwa mathoth ewi chenro makamano. Business where you got a decision against you, preferred an appeal. So because you know, you understand that you don't agree with it. Like even where you sit as a commission, you know very well that this is a Kenyan. Just despite the fact that the passport has expired, he did not have time to come to Kenya. Maybe getting a visa, there are challenges even to obtain a visa to come back and go back. So that prevents someone from coming to renew it. So have you preferred an appeal out of it? For us, we can't prefer an appeal because we agree with the court. Okay, I think we can look at that matter when we are dealing with electoral laws. Yes, go ahead. Yes, the second one is the conflict between Article 89 of the Constitution and Section 26 of the County Governments Act. Article 89, Sub-Article 2, gives the Commission the power to delimit the number, names, and boundaries of wards. That is a constitutional prescription. But if you look at the County Governments Act, Section 26(1), it caps the number of wards to 1,450. So that provision is unconstitutional. Secondly, Article 89(3) mandates the Commission to review the number, names, and boundaries of wards periodically. But if you look at the County Governments Act, Section 26, subsection 3, it provides a timeline of not less than 8 years and not more than 12 years. It is also unconstitutional. And we have made submissions, Chair, that Parliament deletes these provisions of Section 26 because a statute is below, it's infra-constitutional. Yeah. Thank you, Chair. Okay, let's have Honorable Kitur. Let's be a little brief so that even both in questions and answers so that we finish on time. I understand you have a meeting at 2. Yes.
Well, thank you, Chair. And that does not mean that we have given all the others the opportunity to ask questions. When it comes to us, we've given that gagging. I want to first of all congratulate you, Erastus Ethekon, and the commissioners who've come in. I know we are over 2,000. We are over 2,000 applicants, and you are here. Congratulations. And work well done as well for the officers. You've really explained yourself well. It keeps on to build the confidence that Kenyans have in this great institution that makes critical decisions. My questions are just going to be very few. Number one is on the issue of diaspora voters. I want to really have a feeling that you have not done so much so, because when you're talking of 10,000 Kenyans who are in diaspora who are able to vote, and you're celebrating that, I feel, and knowing well we have, as informed, over 400,000 Kenyans going out to work there, and I do not know the final statistics of all Kenyans out there, I feel you are not doing too well. What plans are you doing more to have these Kenyans, of course, brought on board to vote? If a few minutes ago I heard all of us were laughing when you actually made a comment that it's of your interest that Kenyans who have expired passports, you agree with the courts on the same. And I think that is extremely ridiculous. Because when you are a Kenyan and have your passport, really, how do you expire? And why can't ID be also brought on board? Why can't you have part of this as proposals to us, so that if it's a law that needs to be changed, as part of those, I saw like 6 or 7 laws that you're sending to Parliament for considerations, why can't that not be factored in? Because these Kenyans must participate. They keep sending money to this country because they are there working and those kinds of things. So they must also be given a chance to be able to vote at their time. So I want you to also make a comment on the same. Secondly is, I want to also understand, because you said inmates are also, are they diaspora voters? The inmates, we want to know, why is it that they are only allowed to vote for the presidential? What can be done for these inmates to also vote for the other cadres of electoral seats? Because they are also Kenyans. The unfortunate thing is just they are behind bars. And this is actually a concern that this committee got from the inmates across the country of the many prisons that we visited. And they really wanted to participate as Kenyans as well. What can be done by you, Chairman, and your team to be able to assist these Kenyans? Thirdly is, you have mentioned that you intend to raise the 22.1 million voters to 28.4, bringing in 6.3. I want to believe most of these are young people. I do not know what plans you indeed want to do. Are you engaging other institutions like eCitizen to be able to get contacts of the young people? Because they're useful to be part of those that are going to be voting. I would be very keen maybe in the near future. Of course, I appreciate that you bring in Huduma centers and such other institutions to support you in shoving in these young people. But I want to know if you are engaging, what other institutions of government are you engaging, whether, to text these people through getting their details in eCitizen and the rest. I may want to know. I want to also know the political parties. Do political parties have access to data provided by yourselves? And if so, to what extent? Finally, with digital platforms, you've mentioned the campaign periods. Times are changing. We are moving from, politics, having people, in a rally. We are now moving digital, where people can have pseudo accounts. How do you say the campaign starts at this time and ends at this time, yet people can still use these gadgets to be able to sell their agenda and their ideas way past that? How do you intend to mitigate that? Finally, in the budget that you gave to us, there is the aspect of updating the KIMS kit, and I still want to know what the budget that was. It's about 2.5 billion that you said has not been captured. My question is, if that is not funded, is it going to affect the credibility of our elections? And if so, we are also interested to know, when did you do the audit to be able to have seen what these KIMS kits, the success rates of these key aims kits, and we expected also the cost to have reduced significantly, because when you bring in technology, then expect also a reduction in terms of the cost of doing your elections.
I've also noted that in the 61.8 billion that you said was your proposal, that's about 2,200 shillings per voter, so to say, in court. I wanted to know globally, of course you said you are approved for 57.8 billion. Globally, where are we positioned in the cost of running an election? Where are we? Have you done these comparative studies? I thank you. No, finally, Chair, sorry. We want to know the 6 bills, what you are doing about it, also engaging Parliament, because this is also something that is very clear. I know one of my colleagues had said, what you're doing about that, so we can be able to prioritize and give you also the opportunity to run an elections quite well and within the law. Thank you. Okay, we'll have Honorable Mbalu, and then we close with Honorable Mkunji. Thank you. Chair, you have allowed most of the questions which you... Kawadhi nyime ni ji ariyo owito ngimagi ka ng'at achiel to yudo thieth ka thieth mathika bang' tangi mar pi mane giloso manopong' gi pi ng'ielore kuomgi. Kaluwore gi jalup County Commissioner ma Juja, Daniel Ndege, masirano ne otimore ka saa 7 mar odiechieng' kama jotije 5 mag Pulp and Paper Company ne loso tangi. Ndege omedo wacho ni apedha pod dhi nyime e alworano mar neno ni ute moko moger e alworano ochopo e rang'iny madwarore kendo ni tangi mag pi ing'awo gi jok manigi lony e tijno. Wafanyikazi 5 walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanajenga tangi ya maji ambayo ni ya iron sheets, lakini ilikuwa supported by the concrete pillars. Kampuni yenyewe inaitwa Pulp and Paper Company Limited, hapa pande ya Milimaini, mahali inaitwa Saiso area. So hawa wafanyikazi 5 walikuwa na tengeneza hii tank na katika hiyo mwendo wa saa 8 hiyo tank ili collapse. The pillars ni kama zilikuwa weak, zika collapse, and on the process wafanyikazi 3 kati ya wale 5 wakaweza kuangukiwa na hiyo tank na 2 walikufa papo hapo. 2 of them died on the spot, while the third person was rushed to hospital, General Cargo Hospital in Thika in critical condition. Wale ambao wanafanya approvals za mijengo wasiwe tu ni kuapprove, wahakikishe kwamba kuna standards zile ambao zimewekwa zinaweza kuzingatiwa na wale ambao wanafanya ujenzi. Obila e sub-county ma Suna East dwaro mondo mi piny owacho kod johala e boma ma Migori mondo ket tipo mar wang' dede kata CCTV e boma no ero mondo mi okonye ji warite alworano. Kwayo ni nogola kod jatend obila e sub-county ma Suna East Samuel Boit, ma bende obiro ndalo achiel kende tok achiel kuom johala e boma ma Migori moyangi kaka Elias Ogweno nochiel kod magina e boma no e seche mag otieno. Jatend obila e sub-county ma Suna East wacho ni gibedo kod pek e ng'eyo gigo matimore otieno kod rochruok mar arita kwe matimore seche mag otieno nikech onge mar kamera mar wang' dede. Tend obila osingo jiwo arita kwe e chuny boma ma Migori kako machielo jiwo oganda mondo mi oti machiegni kod obila eno ni arita kwe obedo makare e boma no kinde duto. After doing some, he took a motorbike that was around 20:00 hours. About 200 meters to his place of residence, he had a gunshot. The rider sped off, and the gentleman said he had 3 shots were fired, and he felt a sharp pain on his upper part, back of the upper part of this body. The suspected gangsters escaped to unknown direction, and there was nothing which was stolen from this gentleman. Police have swung. We have intensified foot patrol, and also if there is any difference between you and someone else, please bring the matter to the police so that it can be investigated and necessary action will be taken. I urge the members of public also, especially the business community within the town. They should install CCTV cameras in their premises. I urge also
the local government if they can intensify again and install the same within the major highways. Jodak ma Muhaya e alwora ma Embali ywak kaluwore gi rochruok mar arita kwe e kargi mar dak ka giwacho ni gisebedo ka gichwalo ywak margi to pok giyudo dwoko moro amora. Kotelnegi kod Shadrack Moses giwacho ni gisefwenyo tim mar ojende moko mamonjo ji e ndara ka mayogi mwandugi to bang'e weyogi kod hinyruok mathoth. Moses en achiel kuom jodak makanyo manotong' kod beti e wang'e koriwore kod jodak makanyo gikwayo mondo mi obila otimie nonro mapiyo kendo kawo okang' mager na chijego. Magi tuch bang' jadak ma West Bunyore Ward bende chako chenro mar keto arita kendgi giwegi ka giwacho ni gitimo mano ni mar obila tich otamo. Kata tu panga moja nikaachilia mzigo na akaangukia mzigo akaanza kutoroka na akatoroka tu hivyo. Ndipo watu walitoka kwa hapo akaona sasa kweli wamenikata vibaya, wakanipeleka kwa hospitali. Sura hata siwezi kumbuka sura, na ndio walikuwa tu ni vijana tu, sio hata umri wa miaka 25, ni chini tu ya miaka 23 hivi. Watu vijana wadogo tu. Kila siku, kila jioni watu wangekatwa, wamama wangerepiwa, watu wangenyang'anywa makuku kwa manyumba, watu wangechimbiwa madirisha kwa manyumba zao. So kutokea hapo vijana wakajitokeza kwa ajili ya kuja kuangalia mali rasilimali zao. So tangia hiyo mwezi wa 6 hadi saa hii tuko na utulivu. Alafu pande ya mapolisi wa area pia wanajikaza, lakini hawajatupatia ile 100% sure kwa kazi yao. Kwa hivyo pia hao wanafaa wajitolea 100% ndio mambo iende sambamba. Imani yangu kwa polisi ni 50-50, sababu sina imani kabisa nao. Wenye nimesema 50-50 na maanisha hii story ya mtu kushikwa na unapata polisi wameachilia yeye, badala kumpeleka kotini aachiliwe, na huko unapata wamepigwa hata 20,000 hata 30,000 wanamwachilia kwa cell za polisi. Hiyo si poa. Moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Narok odok ne jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga e riwo wi oganda jo Kenya kanyakla ka giloso Oltepesi e kaunti ma Narok e ka chung bura ma Narok East jod burago makono Laman Ken Aramat kod MCA ma Siro Sonko Olegeti nowacho magi e kinde mane gichiwo basaris mag somo kendo gikone riwruoge mag mine kod mag ojende ni mondo bed e yo makare ma siro sirikal lwedo e yore duto. Gikone gibiro siro sirikal kapo ni Raila kod Ruto biro loso riwruok ma gichopo godo e debe e yiero ma 2027. Omba tuko bottom up na tuko katikati ya serikali ya muungano ya ODM na Kenya Kwanza. Rais wameshikana na baba, na sisi tunataka peaceful country. Sisi tunasema nchi moja ya Kenya iwe moja, kwa sababu hatuna taifa ingine, hakuna pahali tutakopa taifa ingine, na rais na baba wameshikana, na sasa tukielekea pande ile ingine ya 2027 hapo ndio tupo wote. I will never allow any sort of division, any sort of bloodshed brought about by leaders who are clueless, who have no agenda, who are misusing the public resources, who are grabbing the people's land, as long as I'm the MC of this area. And I want to tell Governor Ndutu, you are elected by these people to represent them, to work for them. Tunataka kukuambia Mheshimiwa Ndutu, your days are numbered. Na 2027 hawa wananchi watakuonyesha wamekasirika na wewe. Riwruok ma jodolo mar kanisa mar Anglikana okwayo piny owacho mondo tem duto manyalo matwa gi jopuonj mbalariany ma pachoka kendo chop dwachgi mar chungo ng'anyo mosebedo ka dhi nyime sani ka giwacho ni oserocho chenro mag somo e pachoka. Ne giloso romo manokelo kanyakla jodolo mag Anglican kama bende gikwayo josiasa mondo okwe yamb siasa, to kar mano giket maino e tiyo ne jopiny ka bende gidwaro mondo sirikal ochul SHA ne osiptande mag ji giwegi kod mag kanise masani odagi tiyo gi SHA nikech onge mar chudo. Whereas we appreciate health sector reforms, we note the challenges
that both Social Health Insurance Fund SHIF and Social Health Authority SHA continues to face. We note with great concern the suspension of services by private hospitals because of non-payment by SHA and the huge debt they are owed by SHIF. We demand with Kenyans that SHA puts her house in order and prioritize payments of funds owed to all hospitals to enable them to continue to offer services. Riwruok mar jopuonj mar NATO ywak e wach ni jopuonj koro ok nyal yudo thieth ma ka gitiyo kod okumba mar thieth mar SHA kaluwore gi ywaruok manie kind ute thieth mag ji giwegi kod telo mar okumbano ewi gope mag thieth mag jopuonj. Jagoro mar NATO e kaunti ma Bungoma Robert Mandila mane loso gi jofwambo e boma ma Webuye okoni owinjo we ting' mar yiero okumba mar thieth ne duol mandiko jopuonje TSC mak migawo mar thieth odonje. Okoni kinde mathoth jopuonj bedo kod kinde matek e yudo thieth kaluwore gi ywaruok mabedo e kind migawo mar thieth kod ute thieth mag ji giwegi ma gilimo mar yudo thieth. Motelo ne ma riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Rufa nyochoko ni chakre dwe mar 10 ok gibi chiwo thieth ne jopuonj ni mar pok ochulgi. Lazimishwa kuingia SHA. SHA ni scam. SHA hakuna, hata ukijaribu utapata ya kwamba walimu wengi wanaumia, wale walikuwa wanajaribu, na wale wagonjwa wote ambao wameenda kwa SHA. Hii ni scam. Hatutaki kuingiza walimu wetu mahala ambapo wataanza kuhangaika kwenda matibabu. Wawache, walimu wengi wanaenda private hospitals, na utapata ya kwamba private hospitals zote zimekataa SHA kama insurance kwa sababu hawalipi. Maana ambapo serikali inaingiza mkono unapata ya kwamba tunakuwa na shida. Tumekuwa na changamoto katika Minet. SHA wenyewe walisema ya kwamba hawana uwezo wa kumanage walimu wote Kenya mzima. La sio hivyo, tutaenda maandamano na tutakataa kufanyia kazi, tutakataa kufanyisha mtihani mpaka wakati ambapo serikali haitajiweka mzigo wa kutaka kupatiana walimu insurance. Masira maduong' mar mach otimore mbalariany mar Tharaka otieno ma piny orugodo kawuono. Gima dine kel masirano pod ok oyangi ka bende onge hinyruok kata tho moro amora motimore. Kata kamano, mwandu ma nengogi dirom milion modhuro mag omenda kod otese ma nengogi ok oyangi okethore. Joneno mag masirano owacho ni yore duto mag temo kedo kod majno nok onyago lemo ka jodak ma Tharaka oseyo mokalo 10 kaunti no ma giwacho ni otero geche mag mach kata mag simo machuka to koro gin gidong' maonge kata kaka ginyalo konyo ka masira umuoch. Kutoka saa 2 mpaka saa hizi hakuna serikali kuja na simamoto. Jamani ilikuja haikuwa na moto, haikuwa na maji, lakini ilikuja ikakuja ikarundi. Ombi langu kwa Mheshimiwa Njoki atavuta magari makubwa mawe kila siku makona maji. Makona nini? Makona maji. Si hii ati anunue magari hii aweke hapo osi ya Malimanti hii aseme ati akona ambulance. Nangam aseme akona ambulance hapo lakini ni free. Ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago. En thuolo mwaka yweyo mokwongo. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Momo iye wang'. Donge ni linga. Naneno kiwuoyo gi pari maber. Sani bende seti marus gi nyako midwaro.
To onge ng'ata mafwenyo. Kara en ang'o machandi sani? Pari nowuok kae to en nowacho nodhi e chiro. Bibed piny mondo ichiem. Ok abi chiemo nyaka seche ma waya biro duogo. Rajiv nigo osiep gi nyako moro machielo. Nitie kaka en owuonda. Monty, anatemo wachone, nyiri ma ana kendo gi gin osiepe mogenre ahinya. Gin giherore kendo gichalo mana nyimine. Oh, ha. Mane momiyo an chunya chandre. Turquoise waters whisper calm. Coral reefs sparkle in the sun. And every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the low season is your chance to escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,100 shillings for 3 nights via SGR, your hideaway is closer than you think. Book today and pay in comfort with Lipa Pole Pole. Visit vutravel.com or call 0703 254 254. VU Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kendo kuom kwan mar mine maromo 100 ka 100 manie pacho ka 76 ok dwar gamo remo kata dwaro deko gamo remo. Kata kamano kowuok e kwan ni mana 62 kende ema komo nyuol e okenge mopogore opogore ka kwan modong' yudo iye ma ok giikore ne. Ma irien kaluwore gi nonro mogol gi migawo mar thieth mogol ndalo achiel motelo ne yango odiechieng' mar komo nyuol e piny mangima. Kaluwore kod migawo mar thieth, gin kod lek mar duoko piny kwan mar mine ma pod ok ti kod yedhe mag komo nyuol kowuok e 14% nyaka 10% kochopo higa 2030. That 46% of the women do not require more children. 30% still require children, but they want to space. Therefore, this one gives 76% of the population who require contraception. That is family planning. So with 76% who requires contraception, it means that's a big population. Migawo mar thieth e kaunti ma Bomet ochako pedha mager ewi otende ma uso chiemo kaluwore kod medruok mar jotuo mayudo midhiero mikelo gi kwiri mayudore e moko kuom chiemo e alworano. E bwo dwe achiel mokalo, ute thieth e kauntino oseyudo jotuo maromo 3,500 manigi tuoche mag ich kach ka apisa mag thieth e kauntino Felix Lagat owacho ni juma achiel mokalo achiel kuom weg otende e alworano nomaki bang' ka noyude gi ring winj bungu moro ma ok en ring'o mopuodhi ne ngima dhano. Bende luoro nitie ni moko kuom jok maloso chak mopoto miluongo ni mursik osebedo ka mede kwiri manyalo hinyo ngima oganda. People who are facing issues related to cancer in Bomet is increasing, and some of these are related directly to the food that they consume, and that is why we are moving in now to make sure that everyone complies with all these conditions that we are now going to issue. We are asking everyone who handles food, every premise that any businessman that deals with food, either its storage, either its preparation, either its sale, that one, ensure that you have food hygiene license. Jodong gweng' ma Mlima wa Ndege e kar chung' od bura ma Ganze e kaunti ma Kilifi
okwayo piny owacho mondo mi okonygi e chielo kata jwayo kargi mar dak bang' riembgi kod oganda magichwe gi ringo kendo gibuore bungu mar Godoma kane ichich kodgi ni gin jojuogi. Kata kamano gimedo ni gin gi luoro ni mar lee mag bunge nyalo monjogi ka ok ojwa alworano. E wi mano giywak ne piny owacho mondo mi ondik nyingegi e weche mag thieth mar jogo ma ok nyal yudo thieth kata ma itayo gi riwruok mar SHA. Hapa ya Godoma mtazungumza na yule kiongozi wenu. Tumeona kwamba kuna shida ya ng'ombe, wanyama kuingia katika huu mji, na huu mji ni mji mtakatifu ambao haustahili mfugo wote ama mnyama kuingia katika ndani ya huu msitu ama huu mji. So tungeomba serikali pamoja na wahisani akaweze kutusaidia na fence ili tukaweze kuweka fence ili gate tu iwe moja ama sehemu ya kuingilia iwe moja ili tujue ni nani anaingia ni nani anayetoka. Hakuna fence na most ya hawa watu walio hapa wamekimbia makwao wakiwa na shutuma za uchawi na hatuwezi jua chochote cheza kufanyika. Ni vizuri wazee wajumuishwe katika mpango wa SHA kwa sababu hapa kuna wazee ambao wamekuwa rescued kutoka mahali mbalimbali ndani ya hii Kilifi County. Kuna watu kutoka Kauma wako hapa, Kaloleni na maeneo mengine. Hasa hawa watu kama itakuwa vizuri waje waorodheshwe katika SHA ili kama ni wagonjwa waende wakapate matibabu kwa rahisi zaidi. Jambetre mar riwruok pinje jowagunda EU e pachoka Henriette Geja oseyo piny Kenya kuom dhi nyime waro rech kawuok e pinje maoko kata obedo ni Kenya nitiere kod thuolo maber maluwo rech maromo pachoka. Koloso Mombasa e romo mokelo kanyakla jolony matwak e wi weche mag yuto mag nam, jambetre no okoni kopogore kod lupo e nam, Kenya ni e thuolo maber mar bero lupo mag aore kaachiel kod yewni kendo yudo kwan mathoth mag rech ma inyalo chwal e chirni manie pinje maoko. Kata kamano David Ogiga ma en jata tije riwruok mar Sote Hub matiego rowere tiyo kod lony manyasani e chuogo thuolo mag tije yor yuto mawuok e nam okoni midhiero mantiere en ni joket mwandu mathoth pok owuok oko masiro chenro no. In the blue economy, but it doesn't see it. To a big part, I think Kenya is turned with the back to the sea. It's mind-boggling that Kenya is importing fish. Why should Kenya import fish? Impossible. You have so much opportunity here, not only for fishing, but for aquaculture. And since tourism is increasing, and everybody who comes here wants to eat local fish, of course. We just from discussing a possibility of creating a new fund. You see a lot of enterprises challenge accessing capital, whether it's in the loan or other sectors. So how do we bridge that and how do we enable that? But I'm very, very glad that this is the fourth we are holding, and already we can see a lot of success stories also coming from the Go Blue project. Secondly, we are hoping that the Assembly will be passing our Stawisha bill soon enough, so we can also be able to finance. It's one thing to be able to wait for donor partners to be able to come on board, but the county government needs to equally finance its own BMUs and other stakeholders as well. Kambi mar simbe mar ong'we yamo miluongo ni Xiaomi oyango simu manyien manyasani miluongo ni Remdi 15 gi singo mar kelo lokruok maduong' e teko, neno kod rang'iny maduol kata winjruok ne joma tiyo kod simu no. Kit simu mar Remdi ong'ere kod nyalo mar betri mani kod teko mamalo mar amperes 7,000, screen malach mar injini 6.9 kod medruok mar volume nyaka 200. Kaluwore kod Xiaomi, simu ni nengone ber kendo chakore 17,999 ka joma biro ng'iewe ka pod onyien e chiro tibiro mi power bank nono.
999. Today we are launching Redmi 15. This phone, it comes with a... E kinde ma inywando kamoro achiel kendo iketo e lwet sirikal chenro mag landruok kute mag ayaki, luoro nitie ni lokruok makamano dhi thiro kenge mosego e kedo kod kutego. Okang' makamano obiro bang' sirikand Amerika chungo sir mande ne gichiwo e bwo riwruok mar USAID. George Juma nigi ler mathoth. E kinde ma dweche adek mokalo migawo mathiedho kaunti ma Migori kautendre, kurego moko mago mag piny owacho osebiro kaloso yore mag nywando kamoro achiel chendego mag landruok mag kute mag ayaki mondo tim kamoro achiel kod migawo mar thieth bang' piny Amerka ng'ado oko kony mar omenda ne riwruogego moko mago mag piny owacho ma ende gisiro e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae. Thoth riwruogego moko mago mag piny owacho mane nitiere kod chenro mopogore opogore mag gayo landruok mag kutego mag ayaki ka isiro kod piny mar Amerka dhi chungo tijegi e giko mar dwene ka moko bende koro osechungo. Penjo maduong' en ni seche ma ikete lwet piny owacho chenro duto mag landruok mag kutego mag ayaki ma kuom higni mathoth osebed ka isiro riwruogego moko mago mag piny owacho bende ikruok nitiere ma oromo e kaunti ma Migori kod kauntis mamoko. Onge ng'ama ok ong'eyo gimonego tim when it comes to HIV management. Koro jotuowa wasewuoyogo ma wasekonogi commodities manyocha waparo ni samoro nyalo bedo maonge. The government oseassure wa gik machalo condoms nitie moromo, PrEP nitiere moromo. Process mancho watimo, programs mancho waran e community bende onwang'o ng'ikruok kaluwore ni gigi te dwaro omenda ne makoro onge. Omiyo koro watemo mana kaka wana jogo matiyo e kor gwenge, watemo ni mondo programs manago mathindo thindo manyo watimogi mondo warwakie weche manyocha bedo supported gi partners ka. Kata bed na pisino mochung' ni chenrogo mag landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Liza Owino wachne gisetemo keto kenge mar nywando chenrogo duto mag landruok mag kutego mag ayaki moko riwruogo makedo kod landruok mag kutego mag ayaki kata kamano to pod nitie kod to. Jomoko pod nigi luoro ka giparo ni ka gibire government institutions ok gibi yudo thieth maber kaka nyocha giyudo. Nikech waduto wang'eyo ni gimosetim higni mang'eny gi donor funding ka koro iduoge ka sirikal ng'ato nyalo bedo gi luoro koparo ni ok bi konye e yo maber. To nikech wase train staff wa maber, wan sure structures mang'eny pok obedo kare nikech integration luwore gi models mopogore opogore. To sama wang'iyo kaka structures bro bedo uniform all over, nyaka wabed ga gete moko matin tok mon watimo the right thing monengo watim. Peter Gwengi matoro mar Lake Victoria Initiative wach ni dek landruok mag kutego mag ayaki dhi male kaunti ma Migori nikech midhieche mathoth ma oting'o luoro kod akweda ne jogo eko modak kod kutego mag ayaki. Ji oseng'iyo ne nyocha ginwang'o services maggi kamochung' kar kendgi kama ginie thuolo magiyangore, jok magiromo kod kanyo gin jok maging'iyogo duoko gini mondo koro dhi othiedhgi kod jogo mamoko ma ok odak kod kute mag ayaki chando jok moko. King'iyo kata sani nyaka nyo wach ni chakre ineno ka atamalo mag jogo modak kod kute mag ayaki idho. To watemo jiwo jogo modak kod kute mag ayaki ni onge rieko moro amora ma sirikal nyalo timo. Ne waparo ni watergi atera e osiptende mag government kaka wadwaro, to nwayudo ka ok nyalre. Nitiere kuonde ma gihero. Dwaro nitiere mondo koro pod omed keto kenge mopogore opogore mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ma oting'o keto omenda moromo e migawono mar thieth. Ok wane ka sirikal oseketo pesa moromo nikech pesa gi programs dwaro pesa mang'eny. But kumwantie sani ni county government pok oketo pesa moromo. Watemo engage sirikal mondo gihakikisha ni gimedo budget. George Juma, Ramogi TV, Migori. Lipot mar kambi matimo nonro mar Infotrack oyango ni 57% mag oganda jo Kenya wacho ni piny Kenya ochiko kama rach. Kaluwore kod Infotrack, jo Kenya wacho ni achiel kuom gigo manyiso ni piny Kenya ochomo kama rach oting'o telo marach, mibadhi, okuma mar thieth mar SHA ma giwacho ni ok ti makare, pek mar somo e kind weche mamoko. 57% opined that the country is headed in the wrong direction. And some of the highlights, some of the reasons they gave is the high cost of living,
Then, of course, there is poor governance, unemployment. There is issues to do with SHA or SHIF. And, of course, only 17% believe the country is headed in the right direction. Only 17%. That to mean, in the nearest whole number, if I meet 5 Kenyans, only 1 out of 5 would say the country is headed in the right direction. You can see high cost of living was mentioned by 40%, unemployment 36%. Then, of course, here, another thing that they want the government to deal with is issue of SHA, mentioned by 27%. Remember, 15% had mentioned it as one of the reasons as to why they attribute the country headed into the wrong direction. Corruption, 25%, still high. That's almost a quarter of the respondents. Then we move to high cost of education, mentioned by 25%. E kinde ni mingo juma makende mar kit oganda mopogore, Ten County ma Siaya osingo mar rito bungu mar God Ramogi mar medo kwand welo malimo Siaya. Jafwambo marwa Steve Biko nolimo God Ramogi kendo nyiso wachal mar bungu ni makanyo bende gik malombo wang' nitie. Bang' ng'wech moheo kilomita 40 kowuok e boma ma Siaya, wachopo e bungu ma God Ramogi e kar chung' od bura ma Bondo. Kichopo kae, piny nyalo tari. E kinde ma piny tek tweta, oganda jokristo limo godni mar tayo chenro mar tweyo. Kuom mano, kite maditogi opodhi ne chenro mar lamo kamisuma bende liel kae. Mana kaka jogi timo, welo molimo kitego goyo chonggi piny kendo kwayo bongo nyakalaga mondo wenegi richogi, kendo kitieko to ibolo sadaka e iye kanyo kaka yo mar wilo gweth gi jachoch polo gi piny. Kae waradu gi Samson Oindo, jaduong' ma hike ao 80. Kaluwore kod Samson, jogi mag God Ramogi tweyo miaha e pacho, gino momiyo thoth rowere mokelo welo pacho. Nyako ikawe gi mon wetene titere ikete piny to miel, kose miel tikawo gik moko igawe to miel to gose galagala aigole kanye duoke kumo kende aiketi thene kendo jitimo celebration yango chiayo kata diel gi jichamo jimor mana chiel kuom God Ramogi. E chuny got tir nitiere bungu mitayo chenro mag tweyo, kendo mondo idonj kae nyaka ilony wuoche tiendi mana ka Musa wadgi Harun. Tijo dinde te kaka lejoni nomia Roho Sabato gibire got ka ginindo kata 1 week achiel kamoko kao 3 days 4 days kagilemo kendo gikwayo chando kuma gin go kagisekwa chando kwanga kagidoki miegi to giyudo resruok. Mano God Ramogi ka. Bungu ni thothne ong'ere gi kitle kod winy modak kae. Kata kamano, josiasa makaluo to nene kaka dag juogi mar telo ne oganda, gino momiyo gisiko gi lime motelo ne yiero mondo jaduong' Ramogi oranggi kod wang' mang'won. Gweth mar Ramogi kaka kwargi maduong'. Koro gilemo kaka kwayo gweth kech ng'en kwaru nyalo gwedhi kendo miyi teko. Koro kagin kod teko nikech gilemo e Luanda ma God Ramogi. Ka ihingo juma makende mar kit oganda mopogore, Ten County ma Siaya osingo mar rito bungu ni mar medo kwand welo malimo Siaya. Kaka higa mwadhieni wadhi chielo ka maber kabisa. To kendo higa mwadhieni bende wan gi chenro mar loso plande duto mag gero ka e yo maduong' mopogore kaka usebedo kuneneni. Ma wadhi make sure ni all the designs and plans mag loso kae olosi yo maber ma koro kata kwadhi dona moro nwadwaro $200,000 to wan gi grounded plan maber manyalo nyiso ng'ato gima wadwati madotim. Koro mago duto gin chenro ma wan go higa mar ikomenda ma higa ni. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.
Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV en chenro mar migago kawadhi e yueyo. Denoba umoja mar Game Tregea owacho ni Ramogi TV ler kendo migago choponwa yo makare. Machielo wacho ni wawinji matut wan kod Lin ka wantiere Amano Regan kani Migori kaeto Milton kaka pile and Rolex kowuok ndonyo. Ramogi neno maler wanene gi Merwa Skola Nyarwiga. Machielo bende wacho ni iluonge ni Moses Kichana Moses kawuok Migingo Nyarongi en bendo neno e yo makare kaeto machielo bende wacho ni Pastor Moroto lendo mag tho mano chiko koyie na somo. Erokamano Milton aneno maber ka wantiere Muhuru kamoro ni Nyakondo mano Stacy kaeto Dori nyathi Opio bende wijowa maber e yo makare. Wiki Nyilima wacho ni Jakababa koti oromi manade Ramogi TV ler ndiwa ka wadhi e yueyo kik idhi mabor pod wan gi mathoth. Kuom thuolo mohewo higni 20 sani, Direct Line osebedo kaka jachiwo okumba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs.